Basi ne johera mag Lolwe TV, agone Nyasaye maduong' mar polo gi piny erokamano motimo ng'wono mondo wachak warad kodi odiochieng' kawuono. Iluonga Reverend Ayub awuod Nyakach Kandaria, owara ero Yesu, alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church. Okinyini Nyasaye otimo ng'wono mondo warad kodi jahera mar Lolwe kuom wach mondike muma. Adwa ni som koda e kitabu mar Weche mag Ndalo mar 2, kitabu mar Weche mag Ndalo mar 2, 32, abiro somo 7, 8. Muma wacho niya: Noketo jodong lweny mondo otel ni ji, mi noluongogi ire e laru manie dhorangach. Eka notego chunygi kowachonigi niya, Jiwreuru kendo timuru chir, kik uluor ruodh Asuria, kendo oganda lweny maduong' mobirogo kik buogu, nimar Jal Makedonwa Tek Moloyo Jal makonye. Teko mar dhano ema en go, to wan Ruoth Nyasaye ma Nyasachwa ema konyowa kendo kedo lwenjwa. Kane ji owinjo weche Hezekia ruodh Juda, negitimo chir. Bang' mano Senakerib ruodh Asuria, mane oyudo oloro Lakish kod ogandane duto mag jolweny, nooro joote Jerusalem ir Hezekia ruodh Juda gi jo-Juda duto manodak kuno, kowacho niya, Senakerib ruodh Asuria owacho kama: ugeno kuom ang'o momiyo uedhoru ni mondo uked kodwa kwa monjo Jerusalem? Walem. Nyasaye maduong', ruodh nyalo, jateko mar Kalvari, Jal mipimigo pok oyudi, ruodh ataro ngala, asepuoyi Nyasaye mauno. We malaika magi olor Nyasaye okinyi kama, Nyasaye kalimowa. Yaw chuny dichuo, yaw chuny dhako Nyasaye mobedo piny mondo winj kuomi. Erokamano Nyasaye kuom wachni miseketelewa. We obed konyruok Nyasaye ne janeno, Nyasaye maneno kinyini, mondo wachni otund kare manyaka chieng'. Imak loch te mag pinyruodh mudho manyalo tamo dichuo ni winjo, manyalo tamo dhako ni Nyasaye mar winjo wachni Nyasaye, manyalo tamo jaduong'ni Nyasaye. Aseketho teko te mag pinyruodh mudho sani, alami kayie nisetimo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Awacho iluonga Reverend Ayub awuod Nyakach Kandaria, aja neno ni Yesu waro ng'ato chango to pongi teko maro maler. Okinyini Nyasaye gi ng'wonone okela mondo awuo kodi manok ahinya kuom wach mondiki. Asomo wach mondiki e kitabu mar Weche mag Ndalo mar 2, 32, achake 6 nyaka 10. Thoro yie mar wach ma adwa wuoye iluongo ni Jal Makedonwa Tek Moloyo Jal Makedone. Muma wacho ni kinde no ma lweny nowuok e kind oganda mar jo-Juda manotelne gi ruoth maniluongo ni Hezekia. To wan kod oganda mar Asuria bende otelne gi ruodh Asuria iluongo Senakerib. E kinde no ma ruodh Asuria Senakerib noluoro oganda jo-Juda kane gidwa dhi kawo piny mane gintie piny Jerusalem. Wang' giwako jolweny mondo ging'i kaka gidhi kawo kar mane jo-Juda bete. Oganda jo-Juda manotelne gi Hezekia. Wachno no okelo kuyo maduong', wachno no okelo luoro e kambi. Wachno ne okomiyo Hezekia nobedo gi kwe. Nyasaye kod ng'wonone nochung' gi misumbane jatich Nyasaye Hezekia. Muma wacho niya, chieng' onogo kane Hezekia oyudo report ni ruodh Asuria
geto kaka idwa biro luoro jo-Juda mondo kaw kanyo. Wach mokwongo mane Hezekia otimo en ni no ong'ad pi mane mol karidore mwalo. Nong'ad negi pi. Wach mokwongo mane otimo nikech luoro nosemakogi ni ere kaka de wawe oganda mag Asuria, mag ruodh Asuria mondo bi oyud kama pi nitie kama. Wach no nomiyo ging'ado pi. Ato wach namba 2, ruodh jo-Juda nogero inga maduong' manoluoro oganda Juda. Ato keto kar ng'icho malo ming'iyogo wasigu mabiro monjogi. Wach no notimore kamano. Sama ne ruodh Asuria owinjo kaka jo-Juda be ikore, winjo kaka oganda Jerusalem be onyono piny dwa rakore kodgi, to ondike muma kama somo matindo 6. Sama ne Hezekia be oseiko jolwenje, kech pile kod pile ka ng'ato chomo lweny to oiko jolweny. Ato tim machielo be iko jolwenje, kech lweny oriyo kanyo. Ang' ne a gi jaloch, ang' ne a gi jal molo. Wach no nong'ere adhara ni lweny mane ni kind jo-Juda gi jo-Asuria nitie ng'ama ne dhi loyo, nitie ng'ama ne dhi lo. Wach no nomiyo Hezekia be nowako jolwenje. Ato keto jodongo mag jotelo mag jolweny kotelo mbele. Ji dhi e paw Dora, idhi e rangach mane laru. Kanyo nochuno Hezekia kaka jatelo, kaka ruoth, mondo wuogi jotelo, mondo wuog oganda mar jolweny madhi chomo jo-Asuria tir. No paro mondo tegi chunygi, ke pile ka pile ka ng'ato pok odhi e lweny to nitie weche miwacho ne jolweny majing'o gi, mamiyo gi mijing'o. Hezekia notimo mano. Kama somo 6 wacho niya, noketo jodong jolweny mondo otel ni ji, mi noluongogi ire e laru mane dhorangach. Eka notego chunygi kowachonegi niya, Jiwreuru kendo timuru chir, kik uluor ruodh Asuria, kendo oganda lweny maduong' mobirogo kik buogu, nimar jal makonyowa tek moloyo jal makonye. Teko mar dhano ema en go, to wan Ruoth Nyasaye ema konyowa. Ruoth Nyasaye ma Nyasachwa ema konyowa kendo kedo lwenywa. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo. Mago weche mane ochuno ruodh Hezekia, ruodh Juda mondo teggo chuny mar jolwenje mano be osenyonore, mano oseramo. Wacho ni winjo pinywa ok dhi, Jerusalem ok dhi, gima ginyono piny matek. Wang' Hezekia uwuoyo kodgi, kech jatelo, gima jatelo wacho mane gima timore. Mano be gima ne jogo rito, ni kata lweny oriyo to jatendwa to wacho ang'o. Negi pani mit ka luoro segore kuom Hezekia mondo gibe gichak kirni. Ta luoro Nyasaye mane negi Hezekia uketo joge piny oko e rangach, laru mar but rangach. Wacho ni winjo, timuru chir, kik uluor ruodh Asuria goganda lweny maduong' mobirogo, nikech Jal Makedonwa Tek Moloyo jal makonyogi. Gin gi teko ma gitiyogo en mar dhano, to wan Jal Makedonwa en Ruoth Nyasaye ma Nyasachwa, jal ma jakonyowa kendo jal ma jakedo lwenywa. Mane wach madone wuoyo kodi manok. Kamibede piny sama wantie gokinyni, wan gi weche ma ruodh Asuria osetimo e miere gi rangi. Wan gi lweny ma ruodh Asuria osetimo nyading'eny. Kendo samoro ipenjori ni to ang'o matimore? Gima timore no samoro imorwinyi en lweny moseti gi ruodh Asuria. Iwinjo samoro en gima biro kasasia, iming'iye kore otami, nitie gimidwaro. Ruodh Asuria nong'eyo maber ni kama jo-Juda nodake ne en kama chiek, ne en kama ugwedhi, ne en kar nyak.
ne en ka ma Nyasaye no kete rumbi gi tiene. Wach no nomiyo ne gigombo mondo gidhi gi nyakwa kanyo, gikaw kanyo gi tek nyara. Wach no wang'o miyo Nyasaye gi ng'wono ne, nikech ruoth mar Juda iluongo Hezekia ne en jal moluoro Nyasaye, ne en jal mong'eyo Nyasaye, ne en jal mong'eyo teko mar Nyasaye mar Israel. Wang'o chiwo jogi ni winjo, kik ubed maluor, timuru chir. Timuru chir. Gimomiyo ng'ato onego tim chir okinyi ni, kech ang'e ni lweny duong'. Lweny duong'. Wan gi ruodh Asuria modino ne chwo to dino ne mon. Ruoth okela kawuono gokinyi mondo awach wach manok kuom lweny ka lweny mochung' e nyimi. Wach mane ruodh Juda be nowacho ne joge ni kik ubed maluor. Jaluoro ok dhi e gini. Luoro nyalo miyo lweny lo ng'ato. Luoro nyalo miyo ng'ato koso yudo gima nonego yudi. Luoro nyalo miyo ng'ato we nyaka lu. Luoro nyalo miyo dachien keth gig ng'ato. Mane Hezekia ong'eyo mokwongo. Wacho ni kik ubed maluor, timuru chir, teguru chunyu, nikech ang'o? Jal Makedonwa tek moloyo jal makedonegi. Gin gitiyo gi teko mar dhano. Tabiro mondo akoni kawuono gokinyi ni jal manochweyi to chweya, teko mokedogo en mar Nyasaye. Jal makedo lwenywa en Nyasaye maduong' mar nyalo. Jal makedo lwenywa en ok oti gi teko mar dhano. Wan gi weche ma ruodh Asuria osetimo. Sami bedo e piny, ibiro yie koda ni imbe gima timi odhieri. Samoro en wach ma ji osego e bura. Obedo wach ma jodongo osebedo piny. En wach ma nyuol osego e kom piny kiwuoyo kuome. Obedo wach matek manonrone jal mafwenyo onge. Gima timo gino nyiso ni ruodh Asuria dwa nyakua ngima mar ng'ato. Odwa nyakua dala ng'ato. Odwa nyakua nyithind ng'ato. Odwa nyakua tij ng'ato. Wach ne momiyo ruodh Asuria obiro mondo sand chuo gi mon. Obiro mondo sand jal mobedo piny. Obiro mondo rond ng'ato. Obiro mondo gol kwe e ot manyo kwe nitie. Mane gima ruodh Asuria dwaro. Jo-Juda nodak gi kwe. Gin jok mane pako Nyasaye. Juda en pako. Mano wuode Jakobo iluongo pako. Kanye mane ruodh Asuria bochomo. Kech nong'eyo ni jogo kowe kamano to biro dhi mbele gi pako Nyasachgi. Ato wang'o kelo lweny. Ok ang'eyo wach mikale okinyi. Wan gi mire mane ruodh Asuria nogo matek. Ato mako jaduong' mar dala. Omake nji. Kech nong'eyo ni jaduong' no ema nigi lodh nyinyo mar dala no. Mako rondo jaduong' dala to mako gik moko te. Ato dala koro dhi gi bathe. Samoro no make to rwake liel kasa podi. Dala no odong' kamano kafuyo. Odong' gi dhako gi nyithindo. Kumochom onge kech ruodh Asuria oseketho gige. Wan gi teko gi nyalo kawuono. Wabiro chomo lweny tir. Ken gini dwaro jo lweny moseng'wenyo dendgi gi winjo. Adier ka giromo lweny yo ma onge gini. Ka ng'ato yie e lweny mar nyalo mar ono to ng'ato rwako chuny lweny ni iwinjo kata tek kawuono onge dok chien. Jachien ibiro rad gi rada kolore gi teko Jal Makedonwa. Wang'eyo Nyasaye mar ono mar nyalo. Chunyi wuoyo nang'o? Iwinjo dhako kata ruodh Asuria omako nyithindo. Otamo matiyo onge. Samoro gisomo maber. Ruodh Asuria odagi e tich. Omako ling'e kaka nodino ne jo-Juda. Winja maber. Muma wacho niya, sama Hezekia nowuoyo wacho ni timuru chir. Dwaro mon manok kawuono mabiro nyono piny. Wacho ni wabiro timo chir. Kech wang'e jakedo.
lweny ok marwa, kata weche tek dhako madichuo olokore winjruok onge, samoro med ni dhako nikech ruodh Asuria utamiyo kine nyathi. Wawuo kodi niya, wan gi jateko mar Kalvari, wuon kifungu ngima, Jal Makedonwa mabiro go lwenywa, Jal ma jago lwenywa pile, en kene man gi nyalo. Ukang'e kaka chunyi wuoyo sano kiny. Jal Makedonwa tek moloyo. Akia gima ruodh Asuria timo kata omako nyiri, kech wan gi range ma ruodh Asuria omako nyiri. Ung'e ni nyota mar nyiri rieny, gin gi sulwe mamalo, ato mako nyota mar nyiri. Onge minyiedho dhere, mbese gi nyiedho dhoge mage onge. Ruodh Asuria odagi, moko iyudo mana manyuol gi jomopogore, ato giduogo nyithindo go dalagi. Mama go tong pidho nyikwaye, dhako maduong' manosewe dhoth, koko dok dala chalo fane jom. Wawuo kodi kawuono gokinyi, mano tij ruodh Asuria, mano dino oganda jo-Juda, Jal manoluoro Jerusalem. Nyasaye nitie mar ono, wang'e Hezekia wuoyo, wacho ni kik ubed maluor, tima chir dhako, kawuono wabiro chome tir, kech ang'eyo Jal Makedonwa, Jal matek moloye, kata obiro magalagala, kata orondo nyithindo, moko rwake njaga, moko rwake kong'o, moko rwake chode, moko rwake neko. Wan gi Nyasaye, Jal Makedonwa pile, jaked lwenwa ngima. Yesu ono ja Nazareth, en kene man gi teko. Ruodh Asuria biro chom tir. Kawuono biro chome. Kiwinjo adier, kiserwako nanga lweny, kiserwako chuny lweny, ne ok oyot mondo Hezekia ne chung e mbuga mar dala Jerusalem. Ne oyuma onge gino. Ing'e adier gik ma ruodh Asuria timo. Hezekia be nong'eyo, wacho nuwinjo, wayier jolweny manok mabiro chung e kedo kawuono, kata lweny oriyo, wambe waikore biro rado gi ruodh Asuria. Kech wang'e Jal ma jajiwa, Jal ma jaked lwenywa wang'eyo, Jal ma jabedo jakakorwa, luongo Nyasaye maono, Jal manochung' n'oganda Israel kane gin e piny twech e nyim Farao. Nyasaye none, kata mana kawuono gima timino dhako, wan gi Nyasaye, Jal ma jakedonwa ga, wan gi muome jateko, iluongo Brigadier Lawyer, bado timo chuma, mano jaduong' jodongo, chiel mar apar mar polo, pok oloye manyaka nene, en mojolo lweny, en mokedonwa pile. Iwinjo, kata juga nobedo piny, mohomni ajukni, ato rundo ni nyithindo, samaro noneg ji, dala ukanyo, imineno kiluor, luor osemaki, ineno tho, ineno denja, ineno weche magalagala. Mane tich mar ruodh Asuria. Wawuo kodi niya, rwakane chir okinyi, wan gi Jal ma jakedonwa, wan gi wuon kedo wuon lweny, wan gi Yesu simba jateko, wan gi chiel mar apar mar polo, wan gi Nyarombo Nyasaye Jal manowal. En kende mochung' ewi kedo, en kende ma wasigo luore, en kende ma jugi go joweneyo, en kende ma juko luore, en kende ma piny ruodh mudho. Kirni kanene, iluongo Yesu jaono, ere wach matek mondo wateme kawuono. Kata ruodh Asuria okelo tuo, kech wan gi joma ruodh Asuria osoyo tuo kuome, moro oketne meningitis, iywa pi e toke, oneno nodhi tho. Wan gi man gi tuo mar kansa, nya neno Nyasaye no e piny Kibira, ka walamo gi dhako miluongo ni Masi nyo oneno Nyasaye, Nyasaye nyo chango kansa mar thuno, kata mana mari nok nyal tamo Nyasachwa. Iwinjo, yie nie menego iling'i, yie nie monego idhi, loche monego limi sani, kata obed gi manie remo, kata obed e choko, kata obed e obwongo iye, kata obed gi matimore nang'o, kata obed chunye malimi otieno, kata obed chunye mag joma nosetho, kata gin pato wiye maduogo godhiambo kaywak, ka go nduru ka guogi.
wan gi Jal Makedonwa, Jal Matek Moloyo, mabiro chome tero kinyi. Ere wach matek nyim ono. Binge Jal Makedoni lweny. Binge Jal Makedoni kata no kori gi tho. Wan gi joma no wetoge mowach ne wanane ino dwe makama ok tundni moko no siem wakoni niya luore manyamitho rwakane chuny mar Jal Makedoni. Iluongo Nyasaye wuon teko wuon nyalo. En ema en gi teko ewi gik moko te. En ma en gi teko ewi tho gi ngima. Chunye monego dwar to wach ni winjo. Sipno Jiwreuru ni ok abi tho, abiro bedo mangima. Mane chuny monego rwaki kawuono gokinyi. We akor wach mar nyalo mar teko. Wan ok lowa ke Jal Makedonwa en Jal manolo lweny. Jal manowalo Yesu simba ja teko e Kalvari kacha. Polo no wale kata weche tek Yesu no wacho norumo te. Ere meneno matek manyalo tamo Yesu. Ondiki niya, sama ne ruodh Asuria winjo kaka oganda jo-Juda oikore wang'o oro jo ote. En Lakish osewako joge. Openjo gimomiyo jo-Juda dhialore. Pache ok ong'eyo Jal Makedo. Oweno kedo goganda jo-Juda mago mowal mag Nyasaye. Karo kia Nyasaye mane tok wach. Ji nyalo neni kama wene gichomegi in magichomegi lweny. Karo kedo gi Nyasaye iwinjo chiliel kata lweny duong' ilaro lo. Ng'e ng'ama kedo ni mane toki gibiro neni ok gine Nyasaye. Gibiro mapo ka lweny ologi ka Jal Makedoni tek mologi. Iwinjo kata gimai gik moko idong chwate dong gi lweti nono. We lweny ne jakedo nitie. We lweny ne simba jateko nitie. We lweny ne Yesu ono jateko. We walweny Yesu nitie. Jal Makedonwa tek mologi. En mo jakedo lweny mapile gi pile. En man gi loch gi teko lwete. En mo jochiende jawene yo. En mo kelo gima onge bedo manotie. Kati nyiri ni kwana ga midhigo wuoth. Yesu jateko nitie. Jal makelo gik ma onge bedo mantie. Auma Jal mawumo leke jonyiero nitie. Iluonga kelo Jal ma jakel gik ma onge. Iluongo gola Jal magolo kethruok mar piny. Chunye monego yaw gokinyi kama mondo ine gima ne Hezekia neno sama noketo joge piny. Wacho ni winjo ruodh Asuria tiyo gi teko mar dhano. To wan Jal Makedonwa iluongo Nyasaye mar ono mar nyalo. Nyasaye mano amalo chieng' onogo koganda Israel ni twech nyejele piny Misiri. Farao no neno Nyasaye no Jal mane kedo no oganda Israel. Nyasacho pok olokore. Ndike mumba niya en tie nyoro tinende manyaka chieng'. Dhi nyalo lokore Nyasaye ok lokre. Chuo nyalo wilo mon Nyasaye pok owil. Mon nyalo wilo chuo Nyasaye pok owil. Keri nyalo loki Nyasaye pok oloki. Chunye monego ng'e Jal Makedoni odhiambo kawuono gokinyi kata lweny ger kata lweny lich kata giwako jolwenygi kata wasigu wuoyo marach kata gimako nyithindo gi lelgo kata gimako dala dhi gi bathe kata ineno ka gino dhi kanimo. Wiya yie kuom wach miyalo kinyi. Wan gi Jal Makedonwa gokinyi ni. Wan gi Jal Makedo lwenywa pile. Wan gi Jal molo ruodh Asuria. Wan gi jateko mar Galioro. Iluonge galagala Yesu Manuela. En kene man gi teko gi nyalo lwete. Ka ng'ato yie kuome sani kata weche tek kawuono biro nyalore e nying Yesu ja-Nazareth. Kata ikwani ka ng'ama onge kata tich no okethore midong' kamano. Joma ne konyo mati jari nyaka jok mane igolo piny oringo weyi. Kech ka pesa nitie osiepe ng'eny. Ka pesa odok piny kata ka tich orumo jol mabiro iri onge. Kati yalo mana kes ma pesa oserume kes te. E uso dhok e uso lo. Kes duong' manomaki. Winja wach miyalo negi teko. Kata ruodh Asuria oketie kong'o ma inonge gima ber miloso. Pesa yudo donje kong'o. Kech wan gi chuny mar jaduong' ma wiyo tewa thowe.
mano tho kamane kongo kano madho molayo omera wawuok kodi kawuono wan gi Jal Makedonwa pile mabiro goli e nete gi jela mabiro goli e siko mar rangach mabiro goli e jela mar ura mar neko wan gi Nyasaye. Chunyi wuoyo nang'o kinyi? Awinjo were mar nyalo mar unu monego timre ni sani. Awinjo teko mar Jehova. Awinjo nyalo maduong monego limi dhako. Iwinjo nyako kata miyudo midago onge. Ruodh Asuria odagi okelo mana mag osiep. Wan gi Nyasaye ma jakedonwa. Kawuono nyalo miyo dichwo lweti kama mimaki ma imiluongi ni chi ng'ane. Winja wach ni nigi teko. Winja dichwo maber kata mon biro to dhi ikwano ni niseme mon ang'wen. We mon biro to weyi. Wan gi Nyasaye wuon sepak manyalo mi jaodi maluong ni macha chi ng'ane. Kata weche tek kawuono e nying Yesu ja Nazareth kaluwore gi teko momi Nyasaye ma Nyasaye tiyogo nyalo timore ni sani. Teko mar Jal Makedonwa. Tek molo Jal Makedon. Tek molo Ruodh Asuria. Tek molo Jal Makedonegi. Yeye okinyi kama mondo lam kodi Nyasaye mar unu. Gaga chugi piny kama intie. Kati tuo ine kitano mar midekre. Kata nyuse weyi. Kata gino lal kuomi. Kata ineno ka ng'ama ok nyal. Nyasaye tiyo gi ji ajia. Nyasaye ok neni kamano. Dhano ema neni kamano. Kata ineni ka jal madhi tho. Mano mana pach dhano. Nyasaye ok neni kamano. Ndike mo mar Jeremia 29:11 ni era an Nyasaye akano ni gik maber. Achano nu gik mabecho. To gik maricho. Kawuono gik ma Nyasaye ochano en bar ngima maber. Ok en mar tuo. Ok en mar sasia. Ok en mar awe marach. Ruodh Asuria marach manyalo keto ni gima ket. Yeye mondo walam kod Ruoth. Yeye Nyasaye maduong' marono. Wapui wapaki jabirgedia. No neni kinde muma kani kedo ne jo-Juda. Nyasaye ka Ruodh Asuria no luoro gi matek kuma ne ginyalo ringo gidhi onge. Luoro nyalo mani maduong'. Luoro lwenji Nyasaye mani kedo ne oganda singruok. Kata kawuono gokinyini ne dhako mogo chonge pinyni ne dichuo ni Nyasaye molor ne Nyasachwa nyaka momaloni ne monde dhi ne Nyasaye ne majachien Nyasaye omako yok nyal neno nyathi ne makisuni Nyasaye nego ne nyithindoni kuom nyalo mar teko mar Yesu ane malo Nyasaye kikedo na lwenja pile gi pile kaka Ezekia wacho Nyasachwa Jal Makedonwa tek moloyo kata obed tuo Jal Makedonwa tek moloyo kata obed chien Jal Makedonwa tek moloyo kata obed sasia Jal Makedonwa tek moloyo e nying Yesu ja Nazareth. We jatuo ni ochangi. We nyathi kichni oneng'wono kendo. Nyasaye nyaka mokoso school fee. Nyaka momalope. Nyaka mayalo kes matek. Ruodh Asuria okete kongo. Nyasaye timne ng'wono sani. Makisoni Nyasaye sano ne nyithindo. Nyasaye timne ng'wono sani. Kaka mane tiyo nyingi. Isaya timo Nyasachwa. Nyaka ne joyalo. Mayale lolwe TV ka. Par nere ambewa Nyasachwa. Par ogolo maroche madichuo. Amalo ne Bishop Abol. Par Nyasaye oganyo madichuo. Ane malo Nyasachwa. Nyaka ne oliom. Nyasaye kamurito dandora. Timne ng'wono sani rabi. Erokamano Nyasaye mar ono. Par omedo Nyasachwa. Nyaka lolwe TV ka. Ase keto niko kele lweti. Management ka management Nyasaye. Bodo te Nyasachwa. Ase keto lweti Nyasachwa. Iting lolwe TV malo. Nyasaye kawachini. Medo landore konya mar pingi tung piny nyingi mondo yuduong mosiko manyaka chieng. Aselamo Nyasaye kakoro gik mabeyo mondo timre ne jawinjo mondo timre ne neno Nyasaye kowuok gokinyi. Nyasaye tel mbelene kioro pino kothomoni mondo kawa sike mbelene kikedo ne lweny moko nyal kedo kitimo ne Nyasaye uno gi nyalo. Aselami kayie ni setimo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. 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 An ma wuoyo kodu iluonga Reverend Ayub uko. An wuod Nyakach kamoro ni Kandaria. Nyasaye gi ng'wono ne otimona mondo warad kodi aja tich Nyasaye. An e Nairobi e piny Kibra e kanisa mar St. Meshach Fellowship Church era. An kanyo kaka jakwath. Adwa na kaw thuolo mondo achiw kuyona maduong' mar kanisa mar St. Meshach
kuom wito Archbishop marwa mar ariyo jaduong' Jafeth Nyanga Kongo. Nyasaye mondo oket chunye kama okwe. Jaduong' wabiro kowo tarik 9 dwe mar 10 e piny Nyakach Kandaria. Nyasaye mondo obed ja ocho ne ji duto, ojoka Sirori. Nyasaye mondo obed nu ja ocho ting'u malo. Nyasaye mondo par joko muono te. Nyasaye mondo obed nu ja ocho jo Kandaria te. Beduru gi kwe e tim oganda te mar St. Meshach. Nyasaye obed nu ja ocho Bungu Parish e kanisa madalawa. Nyasaye ochung' kodu Kanon Sedekia, Mama Mary Ogony, Roko, mine madongo John Ndege, piny Pundu. Nyasaye mondo ochung' kodu sama wan gi kuyo malich kama. Nyasaye obed nu ja ocho waduto. Wan kod kanisni e piny Nairobi ka. Wan gi kanisa Ruiru Juja, Kariobangi South gi North, kama otel go wadu Wabuya. Ng'ama dwaro tudore, ng'ama ni odak kono nyalo tudore koda mondo mi namba makono. Nyasaye ogwedh Abuya ma wuod Mikayi gi Mama Teri Gere. Nyasaye otimnu ng'wono. Nyasaye mondo par kanisa wa Mombasa kama Sam Gachara nitie. Nyasaye oting'u malo nyaka piny nyaka Thurwa, Rongo. Nyasaye oting' Rabuor malo, Ahero, Nyagrongo, Anywang', kanisni te kamoro amora ma gitie nyaka headquarter marwa Kisumu Polyview. Nyasaye mondo otimnwa ng'wono. Oradu Nyakach tarik 9 kwa kowo oluor Archbishop Jafeth Nyanga Kongo. Nyasaye mondo par Ajwang' Sakiel e piny Beta, otim ng'wono ne Akumu Silvia daktari e piny Kibera, oting'u malo Riat. Kama nitie kidwa bire ane piny Kibra, kama asewacho ka Nairobi idh gari namba 8 Lori Karanja. Wan but Rael Education Center kanyo, e kanisa wa kanyo, wan gi dara mopogore opogore, wan gi deliverance team, maka in gi wach bi kanyo ibiro bedo delivered, Nyasaye biro timo ni ng'wono. Wan gi jo youth manie foundation mar warruok, wan gi praise and worship monyono piny motegno kabisa. Wan gi mine matimo counseling kendo puonjo dak monyonore piny. Wan gi jodongo bende mang'ado rieko. Nyasaye mondo otimni ng'wono. Namba na en 0727385424. Namba na king'iyo piny kanyo neno nembni 2, 0727385424. Namba na machielo en 0734434156. Nyasaye mondo ogwedhna uduto. Wachak waraduru chieng' wuok tich saa 12 nyaka saa 12:30. Shalom. Weche na gitimbe du